nyiri joma fani orem oonge pesa oonge law en odwa ni mondo ng'e ni an man gi lecturer mano kende gima odwaro koro in kiseketri aketa kamoro ma ok idwa somo idwa ni in mondo ng'e ng'ani lecturer kuneno ng'ane ka kik awinj kata ni nupenjo kata wuoyo kode yo machalo nade. Then mar ariyo ng'iyo mane kind lecturers gi jopuonjre ok en gima ni mana e kind joma nyiri kata nyidendi to gi lecturers machuo en gima timre both ways. Pogruok en niya joma chuo ok ong'eny ahinya ng'ini ng'ama wuoyi maybe kaka bowado man kane oneno notin to samoro lecturer en kata ng'ato ma ja 35 lakini dende to tin atina koparo no odwa bet ng'iyo moro matut gi ng'ama lecturer to o feel like ni ji kofwenyo ibro wachna nang'e ni joma chuo nitie kaka kofweny ni in gi lecturer to nitie kaka gibro dhiri bo chak gweli bo chak bani weche ineno but wa joma nyiri kwa fwenyo tibu ka ng'ato nyako waduko ni shikilia ko ineno koro pogruok nitie mido ka joma nyiri ng'ato bro encourage wadgi ni kiyudo beda kanyo but kinde duto ajakono ga ji ahinya to joma nyiri ni wasom psychology. Ng'ami paro ni samoro en gi kido mar chode ngimane no ka in ng'ama nyako mariek mong'e tiyo gi psychology Nyasaye nomiyo wa gimoro ni manipulative nature inya tiyo gi ng'ama jachode no miyud rieko ma lecturer moro ok nyami nikech ing'eyo kaka ibro deal kode odwa ma ikoni idwa ma anami ma timi ma in fact inya delay period modwari no ma before ng'e titieko school but iyudo kony mane dwaro. Ng'iyo mane kind lecturer kod jopuonjre nyaka bed mana ng'iyo mageri ni wuon kaka japuonjre mondo ikal tiyud gimi dwaro. Aya ing'isa na ka yweyo moro aka yweyo moro matin aduogo kodi Daisy Mosainya nyaka romo ga jwangi na mar mondo mi aka yweyo madundo ka waduogo to wadhi mbele kik idhi mabor.